to ochunga kai to tigo ga tich. Piny owacho geto pidho yien maromo milion 100 chieng wuok tich tarik 13 odiechieng yueyo ma oket tenge ne pidho yien. Maendi oyangi kod jatend migawo mar alwora kod bunge Soipan Tuya. Tuya okoni ka opogore gi nyasi ma ibiro bagi kod jatend piny e kaunti ma Makueni, jotend migepe duto biro limo counties mar jiwo pith mar yien. Judith Omondi nigi ler mar wachni. Kaluwore gi oboke manyogo chapa odiechieng manyoro kod migawo mar arita, migawo mar alwora kod bunge odiechieng ma kawuono bende oketo ayanga ni giikore ne holiday ma wuok tich kendo gigeto pidho kothe yien milion 100 tarik 13. Jatend migawo mar alwora kod bunge Soipan Tuya mane twak kod jofwambo e apise ma Nairobi okwayo jo Kenya mondo chiwre kendo pidh yien maonge luoro. We have set a target of growing 100 million seedlings on the 13th only, on the day of Monday 13th. Simply put, if each Kenyan took advantage of this opportunity, even if we began on Friday, because then the day set aside is Monday. So if each Kenyan took upon themselves between Friday and Monday, even to do 2 seedlings, only 2 at the bare minimum, we will be able to reach 100 million seedlings. Kaluwore gi Soipan, kothe duto ma piny owacho ni godo nyaka sani gin milion 150, mak mana ni okoni ok ginyal chwalo kothe gi ne jo Kenya duto. Ng'ato ka ng'ato winjo ka uting' mar nyiewo kodhi, kata bed ni okoni nitiere riwruoge ma opogore ma bende gigeno ni biro chiwo sir mar kothe. So we will be depending on individual Kenyans to take personal initiative. We cannot supply seedlings to everybody. We will be depending on our partners to help us buy the seedlings. We have a lot of women and youth groups that have worked tirelessly since the beginning of our campaign to grow seedlings beside what the ministry has put in place. Tarik 13 no, kopogore gi nyasi mar pidho yiende ma ibiro bako jatend piny Kenya e kaunti ma Makueni, jotend migepe opogne gi kaunti za ariyo ma gibiro telie neno ni tudruok makare obedo yare gwenge ma otelie gi ruodhi nyaka e kuonde ma governors oteloe. We had on Friday cabinet approve and direct that each cabinet secretary will be taking at least 2 counties where they will take leadership, not just for the 13th, but going forward in terms of providing the coordinatory leadership in partnership with the county governors. Migawo no bende ochugo lony manyasani e yor mbui, Jazamiti app, kama jo Kenya biro chwalo e lipode mar kwani yiende magipidho, mae mabiro rango kaka jo piny Kenya go kang e pidho yien. Kenya geto pidho yien bilion 15 e thuolo mar higni 10, higani gigeto loro kod yiende milion 5, ka higa manyien e kinde koth to gigeto pidho yiende bilion 1. Judith Omondi, Ramogi TV. Ji 4 owito ngimagi e